gima jowa ok ong'eyo en ni giparo ni wan expensive. To gima omiyo giparo mano en nikech sama KRA chako lawore kodgi. Ka KRA osechako lawore kodi to yudi ka in gi $2 million mowinjo ichul, ka ang' ibiro ira takoni ni mondo alosni wach mar $2 million ni kang'iyo kaka chik ondiki gi kaka bedo, onego bed ni miya aluf moro kata mana aluf moro 100 kata 200 moro kore kwa chak ng'iyo wachno. Mane momiyo gineno ni nengo wa tek. To mane en sama koro isekoso bedo gi sheria, isekoso luwo sheria. Nyiso ni ne ok i-comply. Anyalo wacho ni employing an accountant for small businesses en gima tek kabisa. Nikech accountant achiel ibiro yudo ni chulo kata 50,000 kata 100,000 koringana grade mare. To kichulo 100,000 mondo mi otimni accounting utieki, ibiro yudo ni in gi like 1.2 million e higa. Mano samoro ng'ama nigi ohala matin ok nyal yudo. To ki outsource accounting function, wacho ni an to koro sama wach moro wacho kanyo ni auditor. Auditor en ng'ama verify report ma oselosi gi accountant. Koro kama gojo ohala matindo piny en niya, gin ging'iyo accounting services ma gibiro godo irwa kaka auditor ma biro verify wach. Onego akwayo gi ni mondo ging'iye kaka gikaw nitie functions adek mar audit firms. One gi audit ma en verification of financial statements e dho kisungu, to one gi ng'iyo tax weche mag osuru, to one gi timo accounting ma en keeping records. Koro akwayo gi johala matindo ni ng'ato kik bedi mana kaka ng'ato ka omno maki kapok oteri police station timanyo lawyer to gimitimo to pok iwacho. Emomiyo kichako biashara kapok itimo gimoro amora, many accountant. Accountant ni biro konyi keep records kapok auditor obiro mondo verify records. Accountant can be inyalo outsource accounting function kata 20,000, 40,000, 50,000. Ki outsource to all functions, mag reports, mag financial statements, gote gi filing returns and all that, the firm chabiro timo ni kata accountant chabiro biro moloso ni. Kaduogi penjo mari mokwongo mane wacho ni to taxes mage ma johala matindo onego bed ni comply go. Adwa wacho ni biro luwore gi biashara ma itimo in iwuon. But mokwongo wan gi turnover tax. Turnover tax en tax ma ichulo 3% mar total sales mari e dwe. Ka in gi kiuso tiyudo $1,000,000 kind $1,000,000 to gi $1,25,000 to onego bed ni register e turnover tax. E turnover tax ni idhi charge 3%, yande ni charge 1% dire COVID chande. To Finance Act 2023 noloke en 3%. Koro tiende ni 3% kikawo kata mana 100,000 to 3% mar 100,000 en onyalo bedo 3,000. 3,000 kende ema kisechulo to koro onge wach moro amora michaki penji e wach mar tax. Kae to ichule dwe ka dwe by tarik 20 mar dwe manyien. Tieni kiseuso e dwe ni to ochako miyi ndalo 20 kiyweya mondo imanyi kata pesa moro ichoki mondo ichul godo 3,000 no. Kisechule to koro onge expenses midhi dwaro mondo ichak itim higa manyien. Onge. Okichak igol, itieka. To ka itimo ohala ma nyalo dwaro mondo mi ibed gi VAT. Adwa wacho wach moro e ohala matindo. Ni jowa sani nigi kembe ma giting'o ofuku gi. Gina kembe ma obedo